En No, mana no, no. gima uwacho en ni moko ok chop kama onego bed ni gidhiye. Moko lu chik. To mano ok onyiso ni penj mane omiyo gowi no Ing'e odhi ni marach. gimondo wach gini, waseng'iyo bunge chakre 2013 nyaka 2025 4 Appropriations Act. Kata ng'ato ang'ata mawinjowa nyadhi ng'iyo. Gigo nitiere, Appropriation Act go nitie e bunge kanyo. Oket e website. Dhi ng'i ni Appropriations Act owacho ni gope mage ma bunge okadho ni mondo okawi. To higni 10 man warango, bunge ma Kenya nokawo ni okaw mana gope ma gin worth 2.4 trillion. Manokawi higni 10 mane warango go ne en 7.7 trillion. To mosechuli kama notieko timo kwandwa ne en 5.4 trillion. To gi sani inyisowa ni gowi en 11.7 trillion. Ema wawacho ni gope ma bandia mok oluwo chik ok wachuli. To gowi man kare mano luwo chik mar Kenya mogero gimoro Kenya ka otiyo Kenya ka wabro chulo. To mano e gima wawacho ne jopiny. Kin gi imor gi chulo SHIF SHA, siasa matende gi nitie, gonegi uru kura. Kimor ni idwa chulo school fees omed diyi, josiasa matene nitie, gonegi uru kura. To kidwaro mondo obed lokruok obedie ka ji dak e pinyni, mwaluwo.